Era ni osiko chendo, dhano si wuoye adonga neno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok ringe ng'ato no onge mogo. Wewe, chieng' moro ni gomba, ami era titugo go. Chieng' moro ni gomba. Baby, utani tamani, nimekupa penzi ukacheza nayo. Utani tamani. Nyakora Mogajwang, iluonga ni Mr. Mbalamwezi. Mondiket thuma mar hera chendo kaka sikiza tune mari. Dimana star 812 star 784 hash. Ma wantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela. To ninde manoko ya bunde last year dwe mapar. Noyudo ka tuo. Last year dwe mapar ka gidhigo tich dala. Manyaka gidwaro bunde tangiso ni ato giga mag thum tinde jothum oketho kaero konyo jothum. To ngisani wuyo koda ni miya ma no wuyo gi Steve Wood Yoma ema no wuyo koda mamiyo gi bunde. Koro nyaka ne gidhi gi bunde ga tich pok ayudo bunde nyaka sani. Pok ayudo bunde nyaka sani makata go thum taonge bunde pien stage. Koro chien kana gocho ne Tony last year kadwaro bunde. Ako chen Tony ok make. Koro kana oro nega message kata kana dwaro pesa mag bunde. Ongisa ni orna namba no lal ne mare pesa oro kendo kachaka ngaoro ne message ongisa ni orna namba no lal na. Koro wach pesa na wera go gima duong' mana dwaro ne bunde ga. Monda go thum. Kichan kaka nyanya kacha ng'iyo gi lucha ok ng'iyo gi dwaro gimoro ka ng'ato ok nyal miya. Tawe. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Yes, nyakora mogi machiegni ke ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Kawuono ni endi abiro kuma bende poko tiek gedi ka endi wane site ma bende pod dhi mbele to kabiro timo advertisement wabiro ka endi mana mar manyo adieri kori manyo nyaka kuonde ma poko tieki. Luongano mari nasho mari chieno jemono mbele chiene meneno to mbele mingo Eming'ondo boka webedo ng'apa chiricho. Ate nyalo wacho no mari dhako ngode nigi chake kore kubni areyo to pod chwako sitirungi. An kaka pile ung'e maber na hero jo ajawa and ajawa okwawe kawuono. Wanyalo bede bath pap kata kokwago pira to kanye ma wantiere nikech mae gima wawuok ne kendo mae gima pidhowa kendo mae gima wahero. Omiyo kwa winjo gimoro to wadwa ni wakawe action. Mokwongo kawuono an gi aberi nyanya kacha. Aberi ni gimo miya manye, ane mamanye kenda okomanya. Jimanya ga batana beri manyo. Nikech mostly sama timo interviews sana mag Tony Ndiema to ji tagega comments. Koro chalo kagima nitie gima pando about aberi. Ochuna monda bika endi mondo mi bende awuoye kode matin. Naneno ka bendi ogolo thumbe kacha cha endo mabuora kumutingo yero dayo moloya. Mago bende wadhi ngeko kanyo no matin. Koro kingi maber ni poke subscribe mondo mi samora mora mawan gi tuak tiyudo wa achiel kachiel. Bet koda mondo wawinja nene to bunde mono Tony Ndiema okawgi ne okawgi we ni duoko gi kanye ere kako timo nikech uola e comment manya beri bunde manya beri amanya beri bet koda nyaka watieki. LTN
Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakura mogi wan ka kinyalo neno kani ende wan gi Aberi Nyanyakacha. Aberi ka uthuolo ni ende ja kamera adwa ni zoom na Aberi jene madwa ni ji onene kamera kanya adwa ni zoom na Aberi ji winjo mane Aberi Nyanyakacha. Kaso we are very sorry. I think we are going to plan mondo mikoro wabed kuma ber mondo mikoro nenwa sawa sani to tunu wenwa weya tekri unene Aberi mos jopiny. Amoso nyikwara mogi nurio nade. An iluonga ni Aberi Nyanyakacha kaka Omari owacheno. Yeah. Omari obiro lima wendo kolo gimi nyaka irwaki. Iluongo ni Aberi yero dayo moloyo. Yero dayo moloyo. Aluongora na Aberi Nyanyakacha yero dayo moloyo. Yero dayo mano thum manyien by the way. Thum manyien iluongo ni Chris Wood Ugenya. Chris Wood Ugenya. Ta ang'o miyo yero dayo moloyo kore kochopo ira. Nigole ga chon? Yero dayo moloyo nagolo last year. Okay. Sani en gi 2 years. Oh, 2 years. Okay. But thumi manyien iluongo ni? Manyien magolo en Chris Wood Ugenya gi Wood Rongo. Chris Wood Ugenya gi Wood Rongo. Mia kapela matin mar achiel kuom gi miwinjo ka juoki. Abera wero wendo mayero kenda. Sana luongo wendo masiemo kenda. Sana manyo wendo mayudo kenda. Wendo mawuok baba chamo kenda. Bwana Ngaduru Gate. Wuoyi maruoth omiya chamo kenda. Mwandu maruoth omiya tieko kenda. Sharing is caring. In sharing ma caring ni. Gima maratego gima. Imbe ne chieng' moni wachi ni bwana Aberi makoro sungore ni tani mana savo ke soda. Mana mia soda. Ari mana savo ke soda. Jakoro mogi we gine we yuwe duondwa moro kanyo. Mano buoyo dok. Sababu chi doktor. Bwana piga moro bwana gemna piga cha bwana sukari ni ng'eny. Wan peso kuyienwa. Nyakora mokoro wan ka indiga Aberi mabende Aberi en ogo hangla. Inyalo wachonwa ni band ni luongo na? Band na iluongo ni Talented Melodic. Pok waneno kibire mbui ni manager na ma nyaka chak thum pok na bet gi manager. Okay. Asebedo kambanyo managers. Koro pok na bedo gi manager lakini sani baina wan gi manager. Abiro lando machiegni manager mara. Okay. So far isegolo albums adi kama endi? Sani an gi albums ariyo. Albums ariyo. Okay. Gi videos motimo kachieng' ani ng'eni wan kodi e group koro kigolo video to anta yudoge mapiyo but koro jopiny nyalo pane samoro maybe pok igolo videos. En gi videos makadha edhi kacha endo kon gi kaka iluongi e YouTube mari? Aberi Nyanyakacha. Aberi Nyanyakacha. Aberi adwa na penji question moro ka matin makia kaka timore. Chien kacha endo na bedo gi Tony Ndiema and ne wawacho weche moko kacha chendo mag ma iluongo ni Goliath Marajawa. Ma Bradley Marajawa. Bradley gola ne oguru ma Bradley Marajawa. Nge kamera bwana Bradley nge kamera. Aya koro abokelo Bradley mondo mi embu wuoye LTN. Koro ne wabiro kacha gi Tony Ndiema gi kes moro matin. Nitiere jok moko mabende osewuok kacha chendo ka claim ne Tony Ndiema ok chul gi pesa mara Tony okti kod gi maber. And then anytime watimo interview moro relate gi Tony, I think these people can bear me witness. If you comment kanyo manya Aberi en gi bunde Aberi ai to bunde Aberi ni na ago epo Aberi manye Aberi kela Aberi koro ochula ni wamanye pinje ni tubunde notimore nade nokaoge kanye agreement ne chalo nade koso gina gik ma ji keto makata in wach bunde gi kia weche bunde ang'eyo. Tony Ndiema nokwayo bunde last year dwe mar 10. Noyudo ka tuo. Last year dwe mar 10
ka gidhigo tich dala. Manyaka gidwaro bunde tangisogi ni ato giga mag thum tinde jothum oketho kaero konyo jothum. To ngisani wuoyo koda ni miya ma no wuoyo gi Steve Wood Yoma ema no wuoyo koda mamiyo gi bunde. Koro nyaka ne gidhi gi bunde ga tich pok ayudo bunde nyaka sani. Pok ayudo bunde nyaka sani makata go thum taonge bunde pien stage. Koro chien kana gocho ne Tony last year kadwaro bunde. Ago chen Tony ok make. Koro kana oro nega message kata kana dwaro pesa mag bunde. Ongisa ni orna namba no lal ne mare pesa oro kendo kachaka ngaoro ne message tongisa ni orna namba no lal na. Koro wach pesa na wera go gima duong mana dwaro ne bunde ga. Monda go thum. Kichan kaka nyanya kacha ngiyo gi lucha ka ngiyo gi dwaro gimoro ka ngato nyal miya. Tawe. Manyiso ne gisane podi kwayo bunde. Bunde makwayo kato ni ndia ma Nyasaye nyadonje chunyo to konya gi bunde mane gima kwaye. Odok na duoka bunde ga kaka na akonye go. Angama nyako tok ber be mina no kanyal keto nying Tony e media ni no lal gi bunde. Onego be no separo duogo na bunde ga. Kicha winjo ni nyithindo mano tugo go mane gigo go thum go mano ka bunde go. Mano kumutingo Steve Wood Yoma gini. Nitie jok momako bunde. Nitie jotuke momako bunde mano dego. To be isegocho ne kata machiegni ka ipenja ne to Wuodu Kinyo wach bunde ge chalo nade? Nagocho ne last year hoko mag Simba koro na wera go. Nyakora Mugi an ahero gik mitimo. We agoch ne ane achagi manager mar Tony Ndiema. Apenja ne ka bonge wach bunde. Kaswa dhi Wuodu Kinyo longe ang'eni moro we sikrin. Moro kare yakoch ne omari momi oheri. Simba to ne ni ndege. We kura go le agene jok mang'anyo semanya seriously kimanya to kiyuda nge dongene kumantie ielewa kimanya to kiyuda ielewa we agoch ne nyichindo nango felo goch ne ndia mondere agoch ne ndiema adongi akonga aluo protocol wachaka ne gi felo koponi ong'eyo gima kanyo ng'ama nigi namba felo mar Safaricom. Hello. Nash. Hey. Janade pa. Adembo raise manyandi? Sana. Podane podcast makata sani na dwa magocho ne ng'ato tiyuda e live. Koro ka ng'ato to joge nyalo pane wad nitie gimoro mapando. Sawa we ara ng'ada rambo ni shughuli kamodi. Matin tu makata sani jopiny winji. Sawa. Ndo kikanga wachi ni inagocho tiketa kama kaka gige yudo waga iko omera dogna koni ni ata yao simu bwana nagochi ne kata ngato ena simu. Hello Mari. Hey, How is you? fine, thank you. Good. Hey. I don't know if you get a travel search Morocco jide je Salimia Beach. Hey. Moni nyara mago nyabiro. My number na ketumia beach to gi picha mar Molly e WhatsApp. WhatsApp. Inge Molly nyara mago. Molly nyara mago ani makono ji. Ma Jackton. In Jackton? An DCI joge na useng'eyo ni in keta. Mano Jackton. Yawan jopiny weuru agone felo. Mani luongo ni Jackton Nairobi were. Koso jaka were. Aneno ka Simba ogole kamano. Ng'ama nigi namba felo mar Safaricom? Felo. Nyakora Mugi in beda kanyo wada gigi inu aya yode. Wakelu nigo kumi bede no. Kani bode donjo. Technician angeni winja maber ibedu kin samoro nyaka call is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber. We wagochi ne Ndiema. Komako simu sawa, koko mako sawa.
Tony Ndiema Mikai nitie. Awinjo ni Tony ok mag gasimbe. Wateme ne koko mag simba. Wan watema. Ekora mo. Yo, yani kikitimore live. Ero komako. Yeah. But wakuwa wache ni odecho, watim bedo gi simbwa for some time. Nikech in real sense to ke mag nyongato to yudo kodich. Tang no gochu bange. Koro wana gi hopes ne kapok watieko conversation wakamua golo aberi. To maybe ang na yudo kose gocho mondo wawinja ne en koya kuome directly. Otherwise nyakora mogo. Gigi hapa ni iwinjo gi kaka nwachako from the start nyaka koro sani and anatimo gimowacho. Nuwache comment section kaeche endo ne amanya aberi ubiro kaendi kendo wacho ni bunde ne nokaw dwe mar 10 last year till to date poko chako yudo gi. Ere solution midwa timo gi bunde gi koro wawachi ni kaka sani onge kodgi tidwaro gi nikech Oangla dwaro bunde nyachon gindi bunde pien. Koro ere kaka isebedo kitimo kionge bul kasto kata ere kaka ipango ko? An gima duong' ma kwayo Tony ni koyie ko winja to kel na bunde. Ko uromo duok na bunde ga. Uromo gi Tony to koni ni yawa aberi e jatho mwadwa gika no lal. Idwa timo na. Okoni ko ni aberi bunde to ne an go yawa to kata kamano ne gi lal. Mane gima dwano nego duoka. Felo gocho we kungo nyire. Kumari. Jatenda. Dena ngoba. Ano koro kinyal daga go Nairobi ka. Ningeni ngato beko se wanda to chunya kuome ngeni kada nyaka sani poka hotel ko ngato wanda ne nigari to onge igari. Sianda ne bwana na ana kuma jingenye na dwa yanye no londe to kanyal nikech mano to dong koro dhi wuok mara. To eno wone mo manyo ok nan mamanye no bieno wone mo ngisa na manyo ne o mari. To kisemanya to kasto oepo to gigena na weyo karite. Onyo meni gi bwana. Otherwise in kure. Las Vegas kawa go Zwezi. Ugo? Atemo gocho ne Tony to komako. Koro. In kaka management mar Tony wan gi aberi nyanya kach kae ndi ma complain about bunde ne. In gi information no. Bull. No miyo Tony. To nyaka sani poko duok negi. Koro in kaka management modonjo manyien. Wa believe ni gimora mora bedo $100 ikoni ni wan gi gir ngane kama ma wan go kama. Be in Benjo mokwongo ne ya. Ngama no ka bunde ko babere ngama no romo bunde. Eriko. Eric Smart. Koro. Bunde na winjo ne bunde da winjo stoch bunde. Da winjo ne bunde Steve manodo ngo bunde ke keyboard ma Tony Lwaga to mae. This stand me ke keyboard static. Steve achel Steve Wodu Yoma. Emani gi bull. Steve nongisa ni kijana mara no ka na bebe. Steve no go bull le. This stand me ke keyboard adek. Ke keyboard achiel ma Tony manoka no koro. An mo wacho ne kumo pim na ng'eyo to ng'eyo maler ne en go lakini na wacho kuma na winjo. Okay. Bas koro imbi nyalo wuoyo gi jatend nikech gigi gimedore medo chieng' kuri chieng' eni ng'ato ko winjo ka ji wuoyo ng'ato be wuok oko koro inyalo wuoyo gi jatend at least item solve gigi
mondo at least ngato kaka ok ne ngato ni ngane ni bunde na ngane kia ni gangona ya penji che mano ane ke mana gi yuare ke don mana gi ibiro wola Vegas mana Tony dwa market dong no wacho ni bunde no dwoko na beri ba beri no rido ne no chul bo chula beri kose am ga beri ka okwernya dong ede ni momento ga no dwa no chule ko dwok kibono dong no wacho no chula beri an bunde pokaneno kata pesa pok ne gi owacho ni en pokoneno bul pokoneno pesa madwaro mana bunde kende madwaro koro en odwaro mana bulo kodwa pesa koro an ga beri ka owinji kiwuoyo an ga beri ok ni beri no pimona wan kode ka owinji kiwuoyo kora bana wane gito ne winjo bunde kon ko gigo no ka kana onge ban koro ngeo mar ga dier makende to kanyal ngeo sa in kaka new manager inyalo check mondo iwinja ne kumichope kode to beril no vege no se gojo nection to ni kiwuoyo go beril wuo kode hello Tony nagocho ne ga last year to Maxim koro na wera go nigocho ne ga nagocho ne ga last year ko Maxim ka penjo Steve ni bunda ga to koro daido manade to ngi oro na ofod na message ka Tony oro ne ni Tony no wara jela kan la ngata koro odiera kama ni Tony wara jela ni kichato jela na dake no kaneno kata Tony yohano Tony no wara jela ni Tony oro ne message fode ne message ni en no wara jela gi jogani ngeni ka no maka weche ga no maka kenda no ko maka gi jotugo to Tony no kaneno nikichika no make wach to no maka kenda no ko maka gi jotugo to Tony no kaneno koro kenyene kan odiera ko wacho no wara la ngata koro keni bunde gono kawo ni no wara koro bunde manyisa sana mia bunde wach maganyo kadware to bunde gi kani biro kwai no gocho di bo kwai no gocho na mungu sana mia bunde odhi tiyogo lakini koro ko teka bunde to ko mak tipi no ko maki makata kana dwaro pesa oyudo kata ka tuo diere ko moyudo ka koka ejela oyudo ka poda tuo koro kata pesa kana ko to ongisa na orne namba to bango chako ngisa ni namba lal ne chaka or koro neno ko timo ndalari amba wera kode koro ngeni gima dwaro en bunde kichinge na ngiyo go thum gi bunde koro ngeni bunde ka onge stage tingeno angala thum bunde adek yeah winjo wachi koro bunde mingisa ngiso konya go an wach manganya onge eba awinji dogin kare wamanyre kitieko gine kitieko iluongo ne zoezi mana ka kilonge no nge wala ana ditemo penja lakini otek sawa otek tema babu koro nyakora mogi gigi timore live ok ne ngado bedo edited nwagocho ne Tony to komako nikech ne en zoezi mano winjore Tony okomako nikech ne en zoezi to kata kamano wasewuoyo gi manager mare mabende o confirm ni weche bunde go to ne winjo and aberi bo se confirm ne poko miegi nyiso ne mage gik mapod ne oko and hopefully nikech wasekete lwet management wageno duoko ma positive from manager mar Tony Ndiema maen fellow acting manager nikech pok waneno kumokete officially but ene ma currently en gi Tony Ndiema jothurwa magi gik maketho nying kata an kumwatie ni an gi kamera ma mic okawacho ni gigi meka onyalo bedo ni wahaya gi from company moro but kwaya katwaduoko kaka kawuono ne wan an gaberi oketo mare kore makuwuoyo tiwinje but kwaya ka twatimore waduoko kata kaluore gi agreement koro jothurwa waluoruru gige ji mano kaka wache on my side and aberi bedwa na gone erokamano ahinya ingeni in no kikona kata gini magi ma jie ma oko owachona manager Omari
Maneja. Wauo offline. Oh, sawa, ane kamera. Wauo offline, sawa. Umad. An? Isinini kama do chacho. Aor message koso. Or message nikech ane kamera. But kopo ni wachi ni no en wach ma jopiny nyalo winjo to wache. Jopiny winji. We alor simba ni na yawo nikech na dwa wuoyo gi joka toni aseng'ado koro mano iluongo ni Collins bara koli nyakora mogi nawacho ni wan kaka joluo kopo ni ati wanyalo luoro gigewa samoro ing'eni nitie gik moro ma wawacho ni kiny na duoki orucha na duoki ma to ten mana nyalo gine tidhi yudo ka golo relation marriage kora beri nyaki be chak tiyo kionge bul ere kaka timo bodho tase bodho ka nok adhi tich kich ne denda na tuo no pole koro ing'eni ka na tuo nok anyalo wer kanya chung mang'eny stage koro sani tachako isi achako tich okay kore mia ne chuna kibiro ira itimo maber mar nyiso Tony e kamera ni koyie to konya gi bunde no kang'iyo gi pesa ne na ng'iyo gi pesa na mago mijengo ka kuno pesa ng'iyo go giga mag thum koro gimia luore giga mag tich to wach jela ne no oro ne gift jela ane jela no message no forward na Steve mano forward na koro ne Steve uru yom ni no ware jela gi jotukan Tony no kaneno kama no maka Wakapo ni kataka no biro ka winyo manya doje tado to ng'iya to dog koro seche moko no biro koso seche go ne wiyo pong no kineno jok mono biro wari te ise penjri ni jo mono wari esa biro chori no wari koro ko biro penje ne neno nyen mono mono biro to kuotu kama ni dong mano ng'ama ne mana oro samoro no ko biro but no oro ng'ato koro ong'ade pesa ne no kandene lakini okonya gi bunde mani gi maduong otherwise gisani ne ikona ni in gi projects moko mang'eny kanyo okinyalo lero no ne gin projects mage mabende samoro ipango nwa 2025 ni endi mondo sama jogi winjo ni agene gin ka giwinjo udaku nyaka udhi mu subscribe ne Aberi Nyanyakach nyaka udhi mu support joluo sani koro wadwa chuno ugi support iwinjo wadwa bere jok mani kiromo gaberi ni you are talented and you go nyof you are talented and you go far you are onge ngama subscribe you are talented onge ngama gire nyakudhi nyaka underline the word nyaka nikech une joluo wa un manyako gerwa koro projects magi ma yinwo this year this year nge plan nego benit tumbe magolo tumbe go adwa na team negi video to Aberi en ang'o matimore sana e ajawa kaendi un kaka nyithindo manyiri udok chien sana wacho ni nitie ng'ikruok kineno nyithi joma chuo okasore kopo ni iyudo poster mang'eny gin joma chuo like joma chuo jitoma un joma nyiri ang'o matimore kechi wacho ni kata nyaka ne Lady Morin wuogi Lady Morin mono kasore gi chuo unu uling sana okaparo ni waling sana an ka kora kata ka ng'iyo chiene na dhi maber to kalore ga chiel ari adek mano duogo maka ing'eni jela samba intie ok inyal wuok ok idhi go thume ba in mabus koro ing'eni thothne in ma iye ok ding'e gima timore gik madhi mbele lakini wan joma nyiri aparo nitie nyiri wetana be watemo lakini joma chuo bonego bed ni gimedowa support fans magwa joma chuo wetena mawer gimbe wambe kaka joma nyiro nego bed ni giketo machiegni gimedowa support mondo wadhi mbele okay jela nitie ku duration maromo nade kama jera na bodho lakini en long story en long story okanya wache ka koro mar en long story yanko but no tenore gi weche thum nen weche thum to okay Nakoro mogi jomoko kale matek nyiso ni magi te no obiro mana kaluore gi thum maji temo mabere temo
maberne. Gin gik mage mabende iseyudo mabere e ajawa kae dimo mi iwacho ni an kato maka to pod abida jajawa. Ngeni talent kingo. Ok inyalo we talent ni lal. Yeah. Ngeni nyalo kalo nitie gimoro mamori makati kal gimoro marach. Yeah. To podi lewe Nyasaye kiyeta doga titija chadhi go mbele. An ingeni mai tija mapidho te machamo. Yeah. Ene tija madago e boma ka. Nitie kata thuma mona gologa ni an mai tich mapidho e boma ka. Koro miyo kata ka duogo ka wuok chunya doga. Nikech koka go thum an gi ji e bandana. To sama inchani e nyithindo gicha angaika. Ne githagore sana. Koro ber mondo doga gi tija cha gimbe giyud kaka ginyalo survive. Yeah. Okay. Support mane mabendi nyalo kwayo oganda wa maneno akasani minyalo wacho ni yawa an koponi joluo ni bedo jo mabeyo to ne ginyalo timo na maka kamsani. An gima kwayo kaka joluo de bedo jo mabeyo aonge tools mag thum. Aya gik moko. Yeah. Aonge gimora mora mana bunde go gik manyalo kwano ni koran ge ngimana. Matoni ochako kawo. Magi gik manyalo kwano ni koran go lakini giga mag thum aonge go. Akwayo ni joma nyalo yie ging'ew na kata keyboard kata chiel. Kata anyalo aya kata sinea. Manyiso ni itiyo gi pesa mang'eny e hiring tools. Aya tools sound gi neno ka chulo. Koro yudo ka pekwa bedo go ng'ama nyako. Yeah. Diyudo ni idhi e show kasto pesa mang'eny odhi e tools. Odhi e tools. Okay. Alright, ng'ato nyalo penjo ni kodwa ni perform ne kata maybe arus e gik machalo mopogore kuma idware live performance. Ere kaka iyudi? Iyudi page ni koso through manager mari koso in gi namba mi yudie. Inyalo kono kaka inyalo yudie chete. Ka ng'ato dwaro na agoch ne ni ma kata arus ama e bane. An gi manager. Abro miyo gi namba manager lakini kwa sani ginyalo kawo namba na mar simu. Okay. Koro namba na no ng'ato nyalo yudago. Inyalo somne gi namba. Somne gi namba. Koro namba na en 0735 27 48 80. Nuonege. 0735 27 48 80. Nitiere maling'ling mato watieko godo to nyaka penji go. Ang'eni kiana ng'eyo tanta ng'eyo. Iwacho ni nitiere yo ilungo ni yo Jakaranda. Jakaranda kachacha nitiere gi clubs moko. To ine mini chako ne transform matin nikech ni gocho kanya pa nigi around 20,000 ni gocho dereyo koso Kennedy chien. Kanyo endo. To jinu biro mokao mochako kwano peke. By the way, gino na winjo malet na sana kendo jok magocho yo Jakaranda mana pane kumone wayae some years kata ano kaneno kikwano peke. To mano gima pod timore nyaka sani. Ang'o mono timore? An ka Mwangi noluonga ni mondo agone thum. Bani iluongo ni Platinum. Ane mana yawo ne ba. Baka na yawo na kao nochula 25. Bang'e adok gocho chako mia 20. Koro budho nikech ambe noluonga to nan kuonde moko. Koro aduogo winjo mani tinde dhano kwano chupa. Koro kang'eyo gima nobede gi jothum wetena momiyo no ginyalo wuoyo gi ng'ane ochulgi. Manyiso ni ochalo gima ng'ato nodhi ng'eyi to wacho ni wan wanyalo time gi chupni. Aparo ni jomoko nodhi ni ginyalo goye gi chupna. Ginyalo kwano chupni. Apane that is bad of us wasani. Giminitimo yawa macha ikng'agi ni yawa. Kata jok modonje thum recently gi onge ng'ama ogola nyundo yawa. Mikwano chupa miwacho ni ati ni iloso ginedi. Jok magocho around Jakaranda Soweto mano gi marach umiyo value mar thum dok chien wawe uru midenyo. Yawa ni jathum pur kwano peke. Imiyo jathum 1,500 gima kata MC ok cham. Japiano sani dwaro 4,000. Japiano per night. Japiano kende. To jathum gi team te ni okwane gi peko migi 1,500. Jathum gi band.
Mago jok monego kaka del tichwadi wangla ka wuok odhi many tich. Ber wari kech kawuono but kiny wachiem maber. Moloyo ni ati wan wang'eyo ni ati gini oroma alot gi kuon. Koro gino na winjo karachna nokona ne omari wuoye gino nochuna ni kawuono ka yudi akonga confirm ni is it true ne dhi kanyo migocho dereyo mokwongo chuli 25 dan nokona ni no chuli around 20 ngano ne kia the correct figure mokwongo no chula 25 chuli 25 kasto odok uchuli 20 kasto the following ngama koro lui to mae ndi mwangi moningo be mo value joluo gingeni joluo nigi ngufu joluo nigi talent idhi go angla the whole night kendo kacha tichako chon mere ma sabirio sangwen odiochieng okinyi isechako wer adinde ka tumbo adino mina dindo kina waya ngola nyako tieno iswet bona mangato woni bul ga jawa kasti kwanu nu peke yudo ni au utiyo ni mano woje ni emaka wonu timo ber no omiu 3000 okwanu pe kara kene peke cha pesa diedi peke ka peke chulo ganamo peke miya koso okang'eyo nikech pok ago thum mai kwani peke kuna ngino kaneno ana winje chon ne gine mar peke akeni kech ka soda miya nyiso ni wadi nyal mi 10 koro ka soda miya 10 nyiso ni jokrwako 90 ni rwako 10 ka kongo pesa di ni mi 10 mi kwan krede marom ni 3000 ai bwana uketho talent akia wasani go bata biro so weto kono uketho angla pare ni jok machalo president chulo nyaka nus million gazo yini mi 3000 kanyo to ne rach koro gisani in kaka aberi nyanya kachi waonge gi Queen of Wangla kaka jiwache in bende iwacho ni onge Queen of Wangla koso inyalo konwa ni in the next Queen of Wangla kora kaka beri okanya pakora ni ani Queen giomi okanya pakora nyaka ti matek Lady Maureen notiyo matek omiyo nomiye nying mar Queen nying mar Queen imiye gi tiji matek okay manyiso ni pod nyaka dhi mbele nikech kata Lady kano chako notiyo matek to tije matek ema nokele nying maber mar Queen gi tabia ne but koro king'iyori kaka un joma nyiri nitiere ng'ama bende wer miwacho ni adwana awer machop kuma ng'ane nitiere ng'ane manyawadu onge ng'ama ing'iyo manyako minyalo wacho ni itambua anokane kaka an Beryl anadwa na chop kama jowetena machuoka nitie kaka gigo thum kaka adwa na go thum kaka Musa ginigo Jalamo Inda koro kure mamba adwa na chope kaka Beri manyalo go thum motegno kaka joka goyi motegno kama Javan ginintie kawatie ko miwa wacha chiel mane ja kamera koro mina Beri adwa no wuogi fans mage gone giro kamano jok mosebedo ka support maybe ntiru siepe mosebedo ko chung kodi nyaka kuma kori chope ni endi mae sama bende inyalo gone giro kamano inyalo waluya wacho ni tenyalo oro mos mate inyalo ne nyikwara mogi hagoero kamano maduong kuom interview mane wantie matin joma ne nenowa gi joma ok neno pod ubro neno gima temedo moro mari ne osiepega mosebedo kochung koda miyaga support aduoko ni ero kamano gi joma be poko biro akwayo nu mondo meda support adhi mbele gi bandana alright nyakore mogi winjo kaka Haberi owacho kanyo no endo gima bende nyalo timo pod nyalo ringo e Facebook kacha oluongore gi nying mar Beryl nyanya Yera do kwilinga masemionge Mama kiero elinga masemionge Iwacho ni era tokigo na simu Mato era mane mokigo na simu Mama temo kigocho Amiero kare milo sogo. Yes. Ma en jangolo mari Elisha Tutu.
ama Eli to Mr. Good Time. To ma kidwa yudo thuma mar temo kigocho di star 860 star 417 ash. Ma wane LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kacha. Beryl Nyanyakach. YouTube. Aberi Nyanyakach. Aberi Nyanyakach. Oro, the Facebook, follow. The YouTube, subscribe. And namba nebe no se chiwo kanyo inyalo miya beri nyithindo manyiri gi olak jok mamigi support. Iyudo kata ka ji pangarus onge ng'ama paro nyithindo manyiri gi endi. Ji loso nyaka festivals madongo. Ok ine koket nyiri gina chuo. Waduoko talent mag joge piny wakik gie. Samuloso festival moro kaka naneno ka Musa Jakadalo loso cha. Ngele uru nyithindo manyiri gi. Gender en gima sani ing'iyo nyaka county emono mi okel gima luongo ni women rep. Koro umbende pare uru ni oningo beni wabedo kata mana go angla rep. Angla rep at least kupango shoto ka un chwa uchiel bole uru nyiri kata reyo. Un chwa boro bole uru kata mana nyiri ade kamano. Ko kamano to anatieko agoero kamano ahinya aberi golo videos machiegni ma bende ang'eni itedo ne audio igolo ka Javan maka judo nitie moro nitie ma plan maloso ka Javan yeah to gi moko loso ka kido ja Uganda koro ikele bede machiegni nyakora mogi erokamano ma pod iluongo ni LTN Luo Training Nation gime yudo oko kanyo wan kelnwa wakete kaka en wachini ya wil matin mos ni kwara mogi Saturday agocho Camps Lodge Njiru jo Njiru jo choka jo chaka Kayole Junction around Utawala wan kanyo Saturday and Camps Lodge Njiru on Sunday and Nyangus Riverside kuonde modong be inyalo follow from her page inde ko giga kanyo pile TikTok inyalo follow Beryl Nyanyakach Beryl Nyanyakach mit maratari andong podunge kaka pile lunga no mari nasho mari chieno jamo na mbele chieno mineno mbele me yo LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation.
oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, nyikwara mogi juang. Pole. Okundi nyikwara mogi ngato ngikwargi. Anda nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Monena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng Rafael. Awacho kama. Sani kora wakwayo support, ngama support waonge. Uleng. Kango kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo joma sekwayo support ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN. Osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruego Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'amo werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Inyeone kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kacha ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos mako chieng, mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene joka nyana. Konya subscribe na utinga malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa sitingore malo to wachaji. Konya. Kacha idong en kinda gi Nyasacha. Batan gi chunya tang'ino ka chang'ato. Okanyal chang'ato. Koro in konya ng'ama inyalo konyo. Kochuno nyaka ikonya kata an inyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wago manero kamano. Wadhi wa support LTN. Oting LTS malo. LTS en chenro mokelgo Omari Nash kod LTN. Heru kamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donjna YouTube, subscribe na, i-like, i-view. An mane dhi konya. Heru kamano joka nyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.